Kamano mara intie jere Marolwe TV en kine makare ma indi ni cheno mar Cook mar wach mikelo ni kodan Jeff Lombaka ka bende odiochieng' kawuono wadwa rango weche mopogore motenore kod weche mag somo. Antiere kod jagoro mar Kupet e bade ma Kisumu studio kaendi. Promosto kaeto onyiso nyinge mondo wadhi nyime kod twak weche mopogore ma bende luorore mana e sekta mar somo. Rwaki studio. Kamano Jeff. Mosoganda. Amoso joneno waduto nyinga Zablono Gecha Wange. Yes. Wange en jagoro maduong' mar Kupet. Mano riwruok ma jopuonj manie secondary gi colleges e Kisumu County mangima. Erokamano nya Awange kendo rwaki studio agoni erokamano kuom chopo. Wachaki kuom entry points wa tindi dwane mondo mi obed godo kod jok ma dwa tiegore e yore mag somo. Ministry nowacho ni koro dwane mondo mi oduoge oduoke piny nyaka D+. Uno kaka Kupet useywa ahinya wachinire mano wacho ni ubro dhi nyimdo. Gin issues mage ma ures ang'o marach gi D+ ni kata oparo ni onego bed nang'? D+ no ni piny kabisa. Entry point make P1 no sega dhi malo. To for a long time jo P1 no ginenega ni dhiga gi C plain. Jo diploma ne nyalo donjo gi C+. To C+ no be seche moko kiyudo max maber nyalo bedo dhi go e college timo parallel degree. Koro by lowering the grade nikech nyiso ni jopuonj mang'eny onge ma trainers P1s mano nyiso ni koro the TAC also acknowledge ni standards are going down. By lowering the grade mano nyiso ni jok mo yudo D+ ema biro dhi puonjo e primary. To mano dhi bedo tich matek nikech puonjo ma primary ni ma e basic ma e foundation michako nyathi ma pod dongo ma koro chako somo. Koro kukawo ni mano ema dwaro kawo jok mo yudo max matin kamano nyiso ni koro wadwaro wa lower standards bro dhi piny. Emomiyo wan kaka Kupet ok wadwar ni standards mek somo odok piny. Ng'at mo yudo D+ onge kaka bro puonjo ng'ato ba yudo A. Emomiyo wakete diere C. At least C no e ng'at ma average. D+ ni mano ng'at mo yudo max ma below 40%. Yes, at least ko yudo above 50. Nikech C plain and 50 mano ber nikech inyalo ng'eyo moko to moko ikia. To kikete D+ mano nyiso ni ng'at ni japuonj ni en gik mo max mang'eny moyudo ng'eny gi nitie below D+. Yes, oyudo ng'eny gi D plain, D-, E, alafu labda konyere gi subjects ariyo moko oyudo C plain moro gi C+. Eka D max no biro D+. To subject ma primary yoni primary somo ma primary opogore gi somo ma secondary. Colleges make secondary nyathi student nyalo kawo subjects ariyo. Okawo subjects ariyo modhi puonjo alafu okiko gi subject no ni education. To P1 kai jopuonjre gi dhi somo gimoro amora. Ginyalo puonjo kata subjects abich. Koro ka in subjects gi duto ni seremie ang ipuonja ngo nikech kacha onge specialization. Primary onge specialization ni secondary kai kar diploma gi kar university kar degree. Koro emomiyo wan as Kupet we are against lowering the grade mar entry to the TTCs. Kar lowering the entry points they lower the standards. Koro waketa ni max manosega keti ni C plain tema dhigo di puonjo. Okochuno ni jo C plain kende madhi. Waseneno jopuonjre moyudo B- moko kohero puonjo to dhi timo kata P1 girigo. Nitie jopuonj moko moyudo nyaka C+ gi B-. Dhie. Koro mai ng'at mose understand subject no somo bo understand. Puonjo ma primary awacho ni nigi subjects mang'eny. Japuonj dwaro puonjo kata subjects abich kata auchiel. Opogore gi somo ma secondary ma japuonj bo puonjo subjects ariyo kende. Obeja diploma beja degree. Koro as Kupet wang'eyo ni gimomiyo TAC lower the standards ok dwa wacha adiera. Adiera en ni sani ji mang'eny ok dwa dhi puonjo no. Nikech ka ng'ato setiko P1 to absorption ok gibed absorbed. Ng'ato nyalo tiyo kata higni abich kata par kapok ondike tich. Mano omiyo koro gineno ni puonj ni budho nigi to be kango sendiki titere remote area ibi bedo delocalized. Koro ji mang'eny ok dwa dhi timo puonjo no. Koro mae emomiyo gi lower the standards. Giwuonde ni bi konyo marginalized area. Gidwaro lower the standards nikech ging'eyo ni ji mang'eny ok dwa timo courses mar P1. Alafu course ma P1 ok en course ma kisetimo tinyalo yudo go tich kamoro. Nyamna yudo go tich labda e private schools. Wayudo ka ji puonjo e private schools kamecho do gelfa day kata elfa beach. To ng'at mosebedo gi P1 at least ja degree kata kapod tamako oko to nyalo timo tije moko. Nitie ja degree ma nyalo yudo ka utam ndiki tich
ka TSC poro tamre ndiki tich tiyudo tich moro kata clerk kata idhi journalism kata idhi gisetimo courses gi specialize to primary ka onge specialization koro wawach ni TSC ochak ndiko jok mane wono beni gindiko ka mondo jone ni ka ng'ato osedhi e college inyalo ndike tich as a union wasebet kwa goyo koko ni yawa ndikuru jo university mutiko gi ndikuru jo diploma gi ndikuru jo primary keje ng'ato tieko P1 osetieko higni 2 ochulo pesa mar fees to en higni 5 pok ondike tich onyalo kata change. Secondly oneno ni kosendike teacher msara be thin koro ng'eny gi ok dwa dhi kuro koro gidwaro lower the standards mondo gikaw koro jok ma ok riek ahinya emomiyo wanas union wacho ni wandik jopuonj gi wamed gi mshahara mondo wamed attract jok mariek obi e puonjo kai kwa dhi loka jok ma puonjo e nursery kidhi America kata dhi Europe ng'eny jok ma puonjo e nursery gi primary gin jo masters to e Kenya kae oketi ni yudo ni koro jok ma puonjo e ECD gin jok moko moyudo max mathin jok ma puonjo e P1 be sani gido lower max to the D+ ka gidwaro lower max to the D+ koro jo ECD gido kete ango e E plane kata D-, mane momi wapenjo ni wawe C plane kuchacha mondo ja ECD bende oyude max mathin lakini onego bedi ni waketo standard such a way that kata ja degree nyalo puonjo e primary makoro waketo puonjo bedo attractive wachulo jo primary go maber wachulo jo ECD maber jo ECD to nokaw gi county government jo primary ne mapod wan gi national government wachulo gi maber kwasechulo gi maber kata ja masters bro gombo puonjo e primary to kapod waketo ringi wachulo gi pesa moko mandhem bro yudo mana ka koro kata jok madwaro dhi ja discipline bro mnasungre kudwa dhi timo P1 no koro bro chuno mana ni wa home jo D+ to be kata kwase lowa jo D+ go kwa biyudo te paro nade jok ma bende giwacho ni jok mantiere achip areas machalo kaka samoro Garissa gine ka indiko kitne gi D+, D+ no ero to mano te paro nade ginto ginya yudo konyruok kamano kuso wadwaro ndiyo nitie insecurity kata sani ji ne inego Mandera gi Wajia jopuonj nyocha oneg pogotieko wadwe achiel jopuonj ariyo noneg kanyo to wadwaro no ndik jokuro go but kuindiko jokuro kochuno sani ni nyaka watumango ni nyaka walower the marks nikech university dak lower the marks once ni nyaka Garissa University does it mean ikoro ja D+ be nyalo dhi university donge pass mark ma university podo kete B plane cha to ja C+ Kenya mangima nyalo dhi timo parallel ja B plane nyalo timo degree gi mokaw gi higher education loan board donge koro kamano watimo kamano why should it be nikoro wadoro jo asalgi ni kuonde ma jongo onge jopuonj ni walwa gi max waket the solution and waket teaching obed attractive makata jo area no bro kadha to ginene nikech sani remember ni gik moko mikonyo ji sani ni onego be no rumo remember ni ne wa promote wa upgrade skunde moko ariyo pa county ni obedo national schools report manyosi chiw gi Dr. Uko wacho nango skunde gi be onge national cohesion mane obedo gi kelo poko gi kelo nikech ka in school kata Garissa kucha ni national school onge je luma bro wacho ni national school Garissa ka in school kata Kanga iboido ni jo Somali masomo Kanga ni Kanga national school tin kabisa in fact kata onge koro kamago manose ketini gi ni mondo promote national cohesion otamre kelo national cohesion lowering the marks mar primary ni ok dhi kelo national cohesion ok dhi promote jo area no ka bi puonjo jo thurgi to gi kawa to gi insist ni jok mokadho ema pod nyaka puonjgi ema nyaka dhi course mar puonjruok no mana kaka watimo e university poko lower the marks ni favor jo asalgo yes an gima ng'eyo ni kata jo asalgo ikawo ga mana gi B plane e higher education loan board poka winjo ja C plane ma jo higher education loan board okawo ni puonjo ni dhi tiegre university to onego bed ni wakawo puonjo ni seriously dakoro wawachi nikech puonjo is a profession mana kaka law en profession mana kaka medicine koro ang ni bed ni koro kara kwadwaro lower the marks ma jok madhi P1 then kara MTC be koro onego lower marks mar nurses yes to kang wachako lower marks mag jo MTC donge gibro nego ji mang'eny awinji wako ka wi matin ka to bruduge thulo mar ariyo mainde en chama ko kumar wach kwarango weche go kuma dhi nyime he sector mar somo wala mago eko points ma bende donjo wade weche go kuma gitiegruok idwa bedo japuonj mar primary
Wachako duogo achiel kachiel e thuolo mar ariyo ma indi ntieno mar kuk mar wach mabendi tayie kodan Jeff Lombaka ka wantiere e studio kandi kod jagoro mar Kupete Kisumu County Arwaki. Kamano Jeff. Nyalo chaki wacho ne gi nyingi. Zabulon Oliech Awange. Awange jagoro mar Kupete. Jagoro mar Kupete. Erokone nyano wacho ne ubro dhi nyim doho. Kang'eyo ni to bende usekawo thuolo makende ma utwa kod TSC weche guidelines machalo koda magi nyalo kawo wacho mana ni un koro ubro dhi doho mondo mi ukwedi kata uping weche gi. Bende useloso? Wasewinjre, wasewuoyo gi jo TSC go, wasendiko barua, warito response. Then kwasa ginene ka boro dhi ka e court e doho mondo wa stop circular no, wa stop directive mar lower those marks. To sani pod wamiyo gi thuolo, wana kaka Kupete wanyalo ga wacho gimoro to wamiyo ji thuolo mondo tim gi ka wadwaro no. Yes. Koro we are not ruling out ni kwa bidhi doho, wabro dhi. Lakini pod wamiyo gi time mondo gi effect directive ma wacho ni jogo man gi D+ nyalo dhi timo courses mipuonjo. Mabro miyo jok ma koro ni kata skunde go kuma primary geto gibro paro na kata kasani nyithindo mane primary ka giwinjo ni kore dwani mondo mi jok ma dhi tiego gi obed mana gi D+. Gibro ginyalo wacho gibro chayo jopuonje go particularly ka giyudo ni japuonj madhi puonjo gi kata kwano be noyudo mana D+ kata D plain e kwano. Koro gin gibro penjere ni ka japuonj wuone manore. Koro gin gibro kadho nango. Ni mano subject na samoro. Yes, subject no tamo kala japuonj. Yes. Onego kaka wa jok mose kadho maber to wa improve the terms and conditions ma jogi nyalo tiyo godo. Yes, rather than lowering the marks. Iwinjo. Success ok nyal lower its standard mondo ginene o favor yi. Kwa dwaro ni nyithiwa succeed wane manyaka wa upgrade status mekwa. Yes. To kwa dwaro lower the standards ngat moyudo D+ gi mano milro. Tiparo na de sani rimeshas makunde kuro keti in place magwe kuma page na joka jotenu pogre mag nat kata na Kupete wacho ni ikeme nyithindo CM kinde to samoro nyalo bwoko gi e kinde gi ekima bende koro penje nitie. Uparo na de penje osechakre to mar jo KCP chakre next week. Yes. Though CM nyithindo se CM mang'eny to pesa moseri kanyo ma idhi tim godo penj en pesa mang'eny billions. Mano nyiso ni kata kere Uhuru Kenyatta nyose wuoyo wach penj ni. Yes. Nyiso ni jogo kawo penj ni gima serious kabisa. To kata ka gikawo gima serious, gima nok wadwa en profiling counties. Ni county kaka kama skunde kaka kama dhi kwalo penj. Kung'eyo ni jogo dhi kwalo penj, ok utim gik moko monyalo geng'o godo. To measures ma jogo okawo mar protecting penj ni, onego bed ni gikawe bende security mag jo penj. Ok ni ji onega ji kwalo to onge gima gitimo. To korka penj ni to girito penj ni ma gidwa ni penj ni okwal kabisa. Penj kibro kwal to ibro kwal ni owuok anega. Nikech kata jok manyiewe bro mra nyingi. Yes. Koro wawacho ni let it be a situation moro ma penjo kelo a lot of stress gi tension. Yes. Nyithindo gibiro bedo freezed. Ibiro freeze ka gima gin jokuoge. Iwinjo. To mano ok ber, miyo nyathi bedo gi tension kata kodhi exam room. Koro gik mosomo otieno ka ndo salalala. What reduce the tension, what reduce wuoyo mang'eny. Ngire mago house ko wuoyo ka threatened. Amina Mohamed jatelo mar somo be osiko wuoyo wach inene. Penj ni biro to biro wuok. Results biro wuok. To watime area calmness moro. Yes. To wabende Kupete wawacho ni jowa kik kwal penj. Kama osechopo nyithindo gi nyose puonj. Kik wane ni jopuonj pod biro dok e school ni konyo nyithindo gi penj. In iskenja puonj setimo penj ni tieko. Kae sani nyithindo se loro kik wayud ni jopuonj moko pod nodak e school unless gin jopuonj ma del gi penj. Jo principal ma mag skunde gi be wasekwero gi ni kik gichun jopuonj dong e school kanyo mar konyo jopuonj. Ok wabi defend jopuonj ma konyo nyithindo kwalo penj. Let gino donja from inward. Ni nyathino osepuonj, onge gima dhi leak, onyalo timo penj ni kako hero, kako ng'eyo, to results dhi wuok. Sani onge penj ma hinyo nyithindo nikech ng'ata kata max miyudo inyalo dhi godo kamoro. Onge kamoro ma lich ahinya depending gi course midwaro timo, obed ma diploma, obed ma certificate, obed ma degree. Koro wawe nyalo bet ne ka gidwaro dhi go kaka koro sani oyiene gi mondo D+ odhi ni to chako upengo.
koro gidhi kure gi kuonde ma idhiye ok ochuno nyaka gipiti mana puonj kende courses ng'eny oko koni mabro dwaro gi deep lane jo deep lane gibro nitie kama gibro dhiye yes kata twang'o wuoche en na course yes to nitie colleges ma offer twang'o wuochego koro ok ni wan watamre to gima watamre wa bende as Kuppet wabro ginene gi jonek gi ministry mondo ensure ni penj ni otim maber maonge kuo lakini jo ministry gi jonek be owe bwogo nyithiwa ahinya to jo skunde gi principal madokwalo penj be we ginene gi bedo gi wasiwasi jo puonj bende kikon nyithindo gi jota jonyuol be seche moko be makelo pressure mang'eny jonyuol bende nyiso jopuonj ni okwal ne nyithindo yes giben gidonyiewo penj gi iwinjo koro wadwaro kik wabed gi kese Luo Nyanza kae kata Nyanza kata Kisumu kae ni wawinjo ni school moro obedo suspected ni okwalo penj kata results ne obedo cancel emomiyo wamjumbo makre gi jogi to idea moro me pesa iketo mang'eny mar ginene ni penj dhi kwalni mane mawacho ni sirikal be oketie sectors moko yes mondo kuo kik bede sectors moko kata ni mar penj kende yes gine ma giketi wacho ni ochakore mana gi malo kinde ka ing'iyo jok ma ikumo to iro ni samora en japuonj gi jopuonj yes to kumo ae to penj mokwalni okwale ni oakanye nikech nitie kama nokane kapok ogole mondo mi odhi e sikunde sama kori gole ni odhi e sikunde mondo okwale ni nitie ng'ato kuongo malo ka ma bende gin maybe jonek gogo koro kure mwadwaro ni gisil gire ma goha gino sil ne kuro gihakikisha ni jogo gin jok ma gin gi integrity ma penj kose seti to biro ginene sani aneno ka meshes oket ma containers omedi ma sani jok biwuotho kun mabor kadhi kao containers kadhi kao papers go police be omedi and then the distance ma wuoka container gi skunde be tin sani nyithindo sagigi kepo sapar gachiel to gine koro wakwayo jonek go nitie category of jok ma pod ok chul deputy principals magi jok ma ben ni school seche ma timo penj jogi akisha ni jogi nyalo chul nitie jok miluongo ni jopuonj sciences chemistry biology physics gine magiloso practicals jogi ok chul koro neko we ubaguzi wa rangi ne mamiyo jomoko koro katiyo ok tigi chunya chiel nikech oneno nyawadgi cha ichulo to en ok chule mago are some of the measures ma wan kaka Kuppet wadwaro ni nek olosi gi ng'i kaka nyalo chul jok moko mok chulgi gi hasten payment ka ji osenono ji osetimo supervision to ichulo piyo iwinjo then giwe bwogo nyithindo seche duto ma ok en penj ni ibro time ndiyo to ok en matter of life and death ng'ato ok bi tho ni nikech orem penj yes nitie kaka ng'ato nyalo konyore gi courses moko koro wacha mesi kiwacho kinde ka wacho pesa penj kama giki nyalo bwogo nyithindo yes koro kaka jopuonje nyalo gi police ma winjo ni kuonde moko ibro ket nyaka police donjo gi bunde police go bed mabor yes obed mabor to kata ka itimo frisking okwadwa kamar ma nyathi usiko kong'ino bonde to lura yes measures ma jogo keto go pogore gi measures ma penj moko mitimo e Kenya kai kaka Kasneb timo to kwa winji ni Kasneb okwal iwinjo koro ang'o maliche Kenya National Examination Council ni yes giwe buogo ji to bende gibed sure ni ka gin gi seto penj to nitie papers karibu adek nitie penj midhiro timcha nitie emergency paper gi second emergency makam giparo ni moro ni osekwal to ikelo mar ariyo ni mano biro gajo jok madhi kwalo penj to sama giparo ni osekwal ni bende nitie okang' mosekaw ne jok magole malo ka emo apenjo yes to chon gima kano wan kane watimo ga penj podi jok mimako wenga mana jopuonj jopuonj supervisor kumbuke jatokrangi kumbe ngute okay pokno winjo ga ni ngato bedo interdicted kata from the neck hucha pokno winjo ga yes jok magi shughulika godo jopuonj to jok matimo penj ni ng'eny jok mochungie penj ji mang'eny motingo nyaka security people yes otingo nyaka jo KICD otingo nyaka jo ministry en iluongo ni multi-sectoral approach sani okete multi-sectoral nyaka any association ma nigi gine ne education somo kanyo is being included gine ne mar chung mar penj ni onego ging'i ni gini oton gi kanye shida ni kanye yes pero kona nya wach ni mogik me nyalo nyiso jopuonjre ma bende moko dhi nyime kod penj margi
wadwaro wacho ni wishing them success. Gitim penj, Nyasaye okonygi gitim penj maber. Jopuonj be otim tijgi kaka dwarore. Ka in tiji dhi bedo in supervisor, dhi bed supervisor. Ka in invigilator, bed invigilator. In center manager kaka principal, hakikisha ni iyaki penj go kaw kamikawo gi container idwoko gi yot. To kik wawinj issue moro ni ng'ane ka ng'ane kata school kaka mae school penjo kwalre. Wan joluo kae nong'ere ga ni wan watimo ga penjo kendo nwariega chon. Wach makwalo penjo no ne onge Luo Nyanza. Kama noaye wakia. Koro kiketu ni wan bende nitie skunde moko kata counties moko miparo ni kuo ng'enye. Emomiyo kwa winjire gi wach mangire magoha mano wacho ni some schools e Nyanza kae be gi some counties be iparo ni gin jokuoge. Wan wasebet kwa kalo penj higni gi higni. Yes, to jopuonj ka okionge tich e school dhi e dala. Yes, kata kidake school okochuno nyaka daga school seche mitimo ginene. Manye kamoro kata dara idhi do matin nyaka penj no idhi do nyaka penj no. Roko na inya jagoro mar Kupete bade ma Kisumu. Agoni roko kuom ka thuolo mari bar chulo studio ngene ka nitire weche ma pogore kendo bro chako lungi mag somo mondo mi walera ne jopiny. Wachopo gi kanyo no ero ikuku mar wach.